Kuom jo od bura ma mine oseotim mar rocho ratich nyithindo ma nyiri ma odwa jimbore kaunti ma Homa Bay ka gigolo siem ne jopuonj moko mar rocho ratich nyiri e skundego. Women Rep ma Kisumu Ruth Odinga, jo od bura ma Suba South Millie Odhiambo kod Women Rep e kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda odwaro ni kaw ondamo mar kum mager ne jogo mar rocho ratich jopuonjre. Millie okoni kaka jotelo ok gibiyie mondo mi japuonj kata ng'ata odonje weche mag hera gi jopuonjre ma nyiri e kaunti no. Ne giloso go Trabuor Primary School e kar chung' od bura ma Homa Bay Town e kinde nyasi mar siro som jopuonjre, nyasi mano obagi gi Dr. Joyce Osogo Bensuda. Assignment in life is to make sure that you have a target, and that target must lead you to any university. I want to tell you, Nick, ibed pastor, ibed jopuonj, whoever you are, I don't care. Why you Nicky mulo nyathi school nyasachiela dwa diemi? Let our children go to school. And I want to tell you, I know there's somebody who's spoken to you about the Sexual Offences Act. The law says that a person, if you are below 18 years, you have no capacity to consent to sex. 18 years plus 1. Health and sanitation, I'm going to work very hard so that we do what we can do. Sanitary boxes, Modonge, there are many schools. There are many schools, those will be giving bursaries. I'll also do the same program for them, so those will be getting bursaries. Somo nyaka utel maber. To apart from somo, nyaka urit ru. Ng'eni wuone utagre gi mego mondo teru e school. To in ka gisechopo kata form 2, form 3, tichako time magalagala. Weche moko tine ubiro godo ka ng'ane wacho. Ni nyithindo machuo ndiko ni anodwa ni in nyathi madichuo ang'o momiyo nyaka inindri e school kapok itieko school. To nyathi ma nyaka nindo nyaka nind